Erick Okeyo kadwa keto akokinyi makawuono. Nyalo bedo ni obila bende kia ratiro magintiere godo e kinde ma seche moko koro giyudo orders kowuok kuom jotelo. Nikech kaluwore kod neno mano mar Mukhawana odiochieng' ma nyoro nowacho ni nong'ise kanyo ni ka idagi to inyalo yudori kama tek. Ok inyal tamori chik mar jatelo. To winjo kanyo ka wakili Odenyo wacho ni nonyalo tamore to koro manyo yore mamoko. Mago mag yudo kony en kaka obila ni yes. Ong'isa na tim gini to gini aneno koken kare. Ma en dhi ataro mar ratiro mar dhano. To no dhi ahead kaluwore ni koro oluoro jatelo se wacho nyaka bol ratim. Nyalo bedo ni obila bende kia gima ginyalo timo kata kaka ginyalo resore in case giyudore kama tek maket kod kaka Mukhawana noyudore. Erokamano Joyce. Nitiere gima chik ondiko to kendo wakili Odenyo kete kare gima damede moketo no onge okete kare kaka en ni ok onego ikaw chik ming'eni opogore gi chik moseketi. Mak mana obila marom gi Mukhawana cha ko tamore kaw chik bilano to OCS manyo osenyise ni chik ni owuok ir DIG yaone ayawa mar gi moro wantiere ga gi wan gi court moro bende e obila kae iluongo ni orderly proceedings maen itimo ni atime iye kae mayawo ni file mayawo ni mashtaka madonjni mang'adni riembo kata tich kata suspension kata twey. Koro orderly proceedings gi gin gik ma kaka winjo Odenyo owacho onego bed ni ng'iyo ni e police reforms obila momi chik marach ere kako nyalo move motamre kao chik marach ni to at the end of it reprisals onge gima dhi timore ne mowuok ir jatelo momiye chik marach ni. Nikech sani gimineno koro temo wacho cha OCS dhi kwer ni mano ok na nyisi in dong ing'e ratichi kaka obila ka nyisi gima rach tiluwo nang'o iwinjo mane kaka OCS dhi duoko to DIG bende ka chik maber to onge kumonego bed no nyalo wuoye gi OCS OCS ng'ama thin ahinya e structure mar obila kowuok ir DIG nonego wuo mana gi ng'ama iluongo ni regional police commander wuoyo gi county commander wuoyo gi ng'ato central kachacha ntiere OCPD e jatend OCS ni to koro yudo kakae talam nikech okoni en jatelo cha ginyalo wacho go dhok piyo ni nyu wacho ne direct but iyudo ka koro tudruok ni nyuolo gik mang'eny mopogore. Iwacho ga ni amri ni kubwa kuliko aliyeitoa koro nyose chiwo amri ni manyane jomoko kacha odonjo moso jwang gimose kendo nyine neno kama Mukhawana wacho no wachne ni gimose mos makowuoke titere mane hospital iwinja. So wakili ni kare ni mae machik wacho ni Mukhawana nyalo tamore luwo chik marach but in reality pokaneno bila manyatamore luwo chik ni erach ma dhi mbele gi tich.